Ndatil wadhi mbele gi weche manyien atiri nyake kaunti ma Kisumu kama komishona ma kaunti ma Kisumu Benson Lepar Murijo omedo golo siem ni arita kwee ma Kisumu kod aluora mare ibiro med ridi kendo kedo kod timbe maundu ahinya to kuo mayande ohonore. Wacho ni obila nitiere kod nonro mag achije mar rocho kwee kathoth gi gin man kod buche e doho kendo ne okone rambun ka omedo ni ndalogi okwan. Olose nyasi mar madaraka alap ma Kisumu Sports Ground kama jotelo mawuok Kisumu no osingo masiro obila e kedo kod njore. Najua kuna wakora wanajaribu kurudi, wengine wako nje kwa sababu ya kupewa bond, na mara mingi wakitoka wanajaribu kulipisha kisasi. So nataka kuwaonya hawa kwamba tutawakujia tena, na labda wakati hii tutawapeleka mahali ingine mbali sana. Labda kama wanaona Kodiaga ni karibu, mkubwa wa Kodiaga yuko hapa, tunawaonya kabisa kwamba wakome kusumbua watu wetu, wakome kuiba. Tugimo wacho sana mowach kama jopinyo yuago. Nyoche en wach mar insecurity. Maiga mokalo sana area ma Milimani area gi market ne wan gi challenges mag security. Wadwoko ne county commissioner gi county commander gi OCS ma central. Ero kamano ni challenges mane wantie kata buok mane wantiego obedo addressed. To wakwayo ni kik koro gidog piny nikech wach ma insecurity dog piny. Wamakre ga raia. Walando kwe kendo wago erokamano ne county commissioner gi all the security apparatus ma Kisumu ka. Chien kucha nyicho wan gi high cases of insecurity. So far samo wuoyo kod sani niendi wamor nikech the cases have gone down, but mana kaka jakom maduyo wacho ne kik gibed relaxed. Pod gidhi mana nyime mondo gi make sure ni gi beef up weche mag security. Kwa